Aduoke mago motendre kod luongo ni digital. Mago mabende oganda tiyo gi ong'we yamo kata simbe mondo mi gi kaw hola makamagi. Samoro yudo ka nitiere ng'ato ma korango kwan mar omenda monyalo yudo kaka hola, iyudo ka ni piny to wadgi moro to nitiere gima malo. Miwa chal mar weche, ang'o mamiyo manyalo yudo bedo matin molo minyalo yudo, to ere gima kelo pogruok e chal mar weche makamagi? Motelo kacha nalose wach chal mari mar CRB, ma bende dho ngere wacho ni credit score. Credit score e the most important tool mamiyo chal mari mar yudo hola pogore gi chal mara mar yudo hola. Koro ka credit score mari ni piny, to ne ase explain ni credit score mari nyalo bedo piny mana kaluwore gi kaka ikawo hola gi kaka ichudo. Ka credit score mari ni piny, nyiso ni kata limit mari ni piny. Ng'ano ma credit score mare ni malo, limit mare ber moloyo. Koro yudo ni kamoro in kirango limit mari kidwaro kawo e yor sime tido ni limit mari 20,000. An karango limit mara tido ni limit mara 2,000. Matiende ni kambi machiwo hola cha kagirango report ma mara wuon, to gineno ni okasebedo ka akawo hola tachulo kuom sama ber. In komachielo ikawo hola kinde ka kinde tichulo e sama ber. Credit score mari nyalo improve e yo mane? Kinde ka kinde kin ng'ama kawo hola kinde ka kinde ti make sure ni ichulo hola ni e wang' sama ber, to at any given time okibed ni onge hola ma in godo. Koro ka credit score ni piny to nyiso ni samoro nitiere hola ma pok itieko chulo. Koro ka kambi me idwaro go hola cha rango to neno ni nitie hola moro ma pok itieko chulo, bedo ni gima tek kabisa mar mi kendo amount maduong'. Koro miyudo ni in koro limit mari ni piny. On the other hand, kagirango limit mari ni wuon gineno ni isebedo kikawo hola tichulo wang' sa, isetieko chulo hola duto mane in godo, koro giyudo ni in credit score mari ni malo. To credit score bende oripo bed ni kawo hola mopogore opogore. Kamoro ikawo hola moro mar bengi, kamoro ikawo hola moko mikawo e sime gi eki. Koro kikiko gi kamano to miyo credit score mari bedo maber kabisa. Yes.